Bende nitiere kaka inyalo duok piny wang' matek ma Gen Z gi nitiere godo. Kosi kuma koro gisechope ni onge kaka inyalo reverse wang' teko ma gintiere godo kod chir ma gintiere godo kod koso luor ma gintiere godo gi sani. Joyce ng'eni wawuok kuom nyithindo kaka sani higni mokapar ka abich kata auchiel mabiro. Ing'eni gima nyocha otimre ei Kenya ka wanyalo kawe notimre e kinde moro matin, to en gima dhi bedo kod chandruok e kinde mabiro. Omiyo nikech nyithindogi gin nyithindo moneno kinego jowetegi. Gin nyithindo mamoko ting'o jowetegi kosenegi. Gin nyithindo moneno gima joma onego bed ni rito kwe otimo, nikech gin gik ma koro wuok e lwasi, giwuok maber. Koro wadwa bedo kod nyithindo ma nyaka koro awacho ni okang' moro jatend piny owacho maber, koro onego bed ni waduogo kod nyithindo kore ot. Wan kod nyithindo ma nyaka koro wagogo mbaka, nyithindo ma nyaka wabed gi winjruok, nyithindo ma nyaka wakaw time mondo wawuogo, nyithindo ma koro nyaka wakaw thuolo ma wapenjie, watwaggo kendo watudrego e mbaka matut. Nikech ka ok watimo mano, to nyithindogi biro bedo jok ma ni kod achiedh nadi gi dang'ni mar paro. Tae mokwongo gibiro dhi donje e yedhe mamero ji. Then mar ariyo gibiro bedo joma koro wang' gi tar. Ok adwa luongo ni wang' teko, adwa luongo ni wang' matar, nikech en gi chir moro ma owuok kuom gik manotimore. Ok ni ochayo, to mak mana ni chirno omiye teko moro kata omiye nyalo moro ma nyaka koro jonyuol ayie kode okang' moro ni koro jonyuol to kod jotelo to kod jogo manitie momi teko mar bedo kod jo Gen Z gi nyaka koro wadogi ma wachak wuoyo mopogore. Lit ahinya kapod wawuoyo ka wachalo jok mang'ayo wach. Lit ahinya kapod wanyalo paro ni nyithindogi gionge kod paro maliw, nikech gin nyithindo mosomo. Sani ng'eni wan waparo negi ni ng'eni in ng'ama osomo. Ng'eni seche moko inyalo wacho ni nyathini ni Joyce ng'eni in ng'ama osomo, to en ok ong'i sombe, en ong'iyo ni oonge gi tich. Inyalo wacho ni ing'eyo kaka ndalo moko ibuogi ni ng'eni tear gas bro lungi ma bro thung'i, to jogi oseng'eyo ni Colgate inyalo ketie wang'. Ema gayo kech mar tear gas. Kendo gayo kechno mochuomi nyaka polis ineno. Inyalo kone nyathi ni ng'eni gini endi bro kelo ni chandruok, to en owuon osetimo nonro mong'eyo kaka iloso pesa e yo mok owinjore. Kendo ong'eyo joma oseloso pesa kamano. Koro wan kod nyithindo ma nyaka koro waduog chien, to maduong' ma ok aluor wacho ni nyaka wabedie kod were ma wayienge nyithindo. Nyaka bedie ni inie kod gima kisungu wacho ni values midwa yienge nyithindo, to koro idwa chako kod mari e kang' nidhie mar ng'ama chielo. To wachopo e kinde ma ok wanyal puonjo nyithindo mag Gen Z gi ni inyalo puonjo nyathini kendi. Nyaka wanywaki, to wanywako kuonde manitiere were ma wanyalo ng'iyo kaka values. Mano bende makele e